Kamano maramaintie jera mar Lolwe TV en odiochieng' maber kendo akaw thuolo ni makende mar rwaki e TV mar Migeno mar Lolwe TV. Maendi en chenro mar kuku mar wach mikelo ne kinde ka kinde kod an Jeff Olomba. Ka odiochieng' ma kawuono wadwa kaw thuolo mar rango achiel kachiel ne to duoko mano wuok mar piny mar klas 12 ne en duoko mowuok machalo nade. Wadwa range kod kuku mare wang'e ni to oganda wa mano yudo marks mopogore opogore machalo kaka A, B, C, D kachiel kod E jogi ekito ochung' kama chalo nade. Wantiere kod jalony weche mag somo e studio kae. Abro miye thuolo mondo nyiso nyinge kaeto obro dhi nyime kod twak machalo kama rwaki studio ja. Ero kamano Jeff. Kendo achaka moso jokana nyanam no kweuru amor kendo bire studios mag Jololwe ka the second time. Nyinga en Eddie Okoth Odari kendo wuok e Kisumu County. Sani apuonje nja mbalariany mar Jomo Kenyatta University. Kendo amor mar kendo biro wuoye wach mar education mar Kenya ka kendo molo bang' duoko mag form 4 wuok. Yes. Ero kama nya daktari okang'eyo gimiyo kiwacho na gini Dr. Eddie. Okero ga wache kamano. Dr. Eddie is a title, yes. And we cherish titles, yes. But at the end of the day, Daktari Rwaki studio. Daktari giumia lungi odiochieng' makawuono ni mondo warange ni to duoko mar klas 12 en duoko mano wuok kod buok mopogore opogore koni kod kocha. Ok ne jonyuol kende, ok ne jopuonjre kende, ok bende ne jopuonj. Oganda duto ne bet ka obedo kod buok. Kata kapok wadhi e mano, awinjo ka niluonge ni The Matiang'i Year. Kata kapok wadhi e mano daktari nyisani duoko ni eri ka luore kod weche mag kuo sekta mar somo osebedo kod weche mag kuo koni kod kocha. Kapok warango duoko nyisani weche mag kuo iparo ni higa mar 2016 mokalo ni eri bende ne oduoke chien. Kaluore gi results manyocha Dr. Matiang'i ogolo. Yes. Abro wacha 100%. Yes. Ni weche mag kuo odok chien. Kendo kaluore gi kaka higa ni nyocha kwayudo jopuonjre ma duoko gi ong'adi kata witoko. Yes. Nyiso ni wang' ni duoko kuo mag piny nyocho dok chien. So at least man evidence ma onya bet go ni kuo ni kuo mar piny nyocho duoko piny kabisa. Kesa ni nyithindo te mag primary KCP gi KCSE nyocha gibedo duoko. Mano en gima ber. Ero kama nya daktari koro dwaro rango duoko ne ri achiel kachiel. Nano ka nitiere skunde madongo mano bedo kod buok. Ma bende kinde ka kinde kaneno ka duoko to skunde madongo gi eki ne yudo nyithindo mane yudo grades man malo. Moko ni yudo ka grade mane nyalo bedo mapiny mogik ne en kata B- e school. Sani wedo ka wantiere nyaka kod E. Kwa chako range e higa mar 2014 kacha. Jok mane yudo alama mar A plane ne gin joma romo 373. Kwa bire higa mar 2015 ne gin 2636 kaito higa mokalo ne en 141. Maendi nyiso nang'o kaka jalony weche mag somo. Mokwongo anya wacho ni nitie so many factors. Yes. Manyaka wangi especially ka wadok e results mag wanafunzi. To mokwongo adwa wacho ni Matiang'i otimo maber kuom duoko kuom duoko weche mag kuo piny. To bende kwa yudo kaka A's odok piny drastically. Mano is one of the indicators ni nitie kaka samoro jomoko ne yude e yo mane ok ler kendo mane dier ma wabet go. Yes. On korka bat machielo bende nyaka wangi penjni critically. Koro ka kendo kendo akwayo ganda luo jok maneno wa nikech koro adwa argue critically kaka ng'at ma analyze these exams. Kaka odhiambo nyuma nyoro kanyigocho na ni abie studio kae to nya temo timo simple analysis mag penjgi what they mean. Yes. To nya temo kao 2 years 2016 results mag 2016. Yes. Gi results mag 2015. To kanya ng'iyo keenly to nitie gimoro manyo aneno ma was surprising kendo en presentation. Nikech nyadhi ayudo ni kiyudo kochakore A nyaka D+. A nyaka D+. Gimomiyo adhi e D+,
eni atunde aketo line kuma wanya capture from middle level colleges nyaka universities. Nikech Dr. Matiang'i nyocho senyisowa penj mar jo university C+ and above. Yes. Ma kaka ne giwacho maber en about 88,000. To kwang'iye from B+, nyaka A. To wadhi wayudo ni jogi gi constitute only gima waluongo ni 48.1%. To kadhi e D plane, nyaka E, magi 3 grades back. Wadhi wayudo ni nyithindo gi wa 51%, about 52%. Koro kanya ng'iyo gino to nyochacha, nikech akia kuma problem nitie. Gima nyaka wayiego ni nyithindwa okofuo kamano. The way the picture mar exam mogol sani ni dwa portray. 51%. 50 okwanya bet ni wan gi nyithindo in this country matimo penj ma 51%. Gin nyithindo ma dholuo marach biro wacho no fuo. I don't believe in that. Koro ma enyisowa ni somehow experts in education, nyaka especially stakeholders, nyaka gichak interrogate NEC mondo gineni yes kwalo penj nyocha no geng. To what could be other factors momiyo wadhi wayudo ni D until E wani 51%. Kidhi ng'iyo D- alone and over 100 and something, 141,000. D-. Mano nyisi ni there was something that we also don't know with these exams. To gigi wanyamana duoko ka wayudo the clear picture. From nikech wang'e maber ni penj kaka chair mar NEC no wacho. Penj no bedo reset, which was good. Apart from penj no bedo reset nade, penj gi wadhi moderated kane gisebedo reset. Mar ariyo, the duration ma penj no wuok go. Kora duration ne very very short. Mabende ne on one hand ne ber ni ng'ato gengo kwalo penj. But nyaka wang'i penj kane an kama okuongo na nyisi gimoro Jeff. Ni penj e pinywa mar Kenya ni itiyogo as elimination tool. And not something for progression. To mae gima benda chaka neno gi penj. Nikech akia kuma penj kuma wadwa tere the D until E. 51%. Nyaka sani pod akia kuma wadwa tere jo. To mano nyiso ni there was something. This short duration, I would have expected gima korka pacha na neno ni kaka ne gise see loophole. Ka results no wuok kaka gini. Penjo ma penjo go ni were these results, if it was that shifting manerach kamano, were they moderated? Gima dwa ng'eyo ni kachiwo A 50% e kwan. 50% ne matiyo go e subject kaka physics. Nikech magi gik manyaka wang'e from NEC. And if this is not so, the best ni mondo gi moderate these results to give a picture of what we expect. Nikech mai waneno ni these exams of not the normal curve. So ni daktari ka ing'iyo curve ni renjo ke wacho ni en curve ma odhi malo anyas chako duogo piny wacho ni nenore ni ne ok obedo moderated nyaka ne gole okorangi nenore ni oti kod ko wach kata ni ka kwano oketi ni 60 NA to manyiso ni oti gi mano nyake e subjects Gikizungu abro nyisi ni Jeff, just a look at that curve. My fear is that these results were not moderated. That is my fear. I may be wrong. Nyabet ni okawache nyabet ni nikechakia gima notimore kuno. But kang'iyo duration ma penjo tiek mako. Gi duration ma penjo gole. I highly suspect ni ng'ato no keto kata graph no moneno how the inclination and the impact magini debate go. Golo penj en achiel. Kalo penj en achiel. En gimoro kendo. Remo page bende en gimoro kendo. But the focus mar education en ni wadwa produce jok manya bet somewhere, manya timo something with their lives kendo manya progress. Koro mano is my fear. On the other hand bende gima chaka neno gi penj ni on a positive note,
chako omiyo wamondo wayaw pachwa. Because for a long time Kenya kae ji ose concentrate on the university. Kata jok mineno ka kwalo penj the last time kana wuoy about kwalo penj kae, jok ma kwalo penj their aim is to produce students ma join university. That is their aim. Talking here, kata even the government mosekalo might seem to be the thinking and the mentality mar jok ma wan go. Kechide yudo ka sani university jidwaro university in every village. Every corner of a village jidwaro university. We also the more will give middle level colleges money one. Sani what would have been the ratio of one professional against 10 technicians? So anyway, you do 10 technicians against one professional. So it basically means ni kan and jafundi bao manyati mema bear. Tingeno nego chula molong at Mudi University. Man is what we are. So universities are also, we are trying to lose to kill the meaning and the strength of the universities. Koro mane momio penjine bende ni kwa. Koro nyaka wangi ni to koro matiangi from now henceforth. Education, are we going to look at it in totality? Because what we concentrate in loophole, gengo loopholes ma kwalo penj. So at the end of the day, we are not going to care gik matimo rene nyithindo from now. Daktari tiparo nade jok makoro ne otimo penj machalo kaka higalo fario koda par koda bich, higalo fario koda par koda ng'wen kwa ng'iyo chenro ya chane to gi sani. Maendi kare en onyiso nang'o kata ka iwacho ni ero wach kumar penj to nere ne nitiere. Nyalo nyisore ni chien kocha ka ji osebedo ka timo penj to kalo mang'eny miwuoro ne kalo kendo donje mbalariany. To sani wedo ka kwan nieri bet ka odok chien. Ma nyiso ni ang'o ma osebet ka timore. En mana kuon nieri koso nitie weche moko mang'eny. Donje mbalariany Jeff gimi winjo ka wacho ni moderation of results. Kapo ni results gi ok no bedo moderated. So these results could be moderated. So there is going to be an increase in number of university. That is one thing for sure. We are going to see an increase in A's. We are going to see a slight increase in A minuses. We are going to see a slight increase. And we are also going to see major increase where they reduce. Some moderate, so immoderate factoring in the mass failure. Currently, you don't need your more fail can reduce. Although malo the increase Martin, there will be very, very small percentage. Tokata king of those years behind. King of the curve. More when either you don't jogi kocha kubiro from B minus Theodo Kagin is moving towards normalcy kendo kagitundo D plus either you don't need D plus of 2015 were 80,000 I mean were 79,000 and some hundreds D plus of 2015 were 79,000 and some hundreds D plus of 2016 is 80,000. There is no margin. Kanye magraphs gi pogore. Kendo kanye me de yudo ka girome. Mano nyisi ni as we move B and D plus, either you don't things are becoming normal. So kata kwa ngiyo watch examination, kuomar examination, I mean kuomar penj mosetimore before, masamoro nyami wa sacrifice nyithindwa ni. Aparo kabisa, kuoni not timore in which category. Either you don't need skunde mang'eny, we're not even aware. Even you kilungo examination cheating was a cartel. Ma was a cartel of private members. It was like a private members club. Tokataki chaka nyachako analyze nyate mong'io kendo the progression kwa golo eoko. Nyang'io, for example, results mag Maranda. Maranda because I was in Maranda Boys, so I can actually speak about Maranda. Kenya ng'iyo results mag Maranda nyadhi ayudo ni like for example in 2016 gin gi 2 A's which is fine. A minuses gin gi 104. B plus gin gi 84. B plain gin gi 66, B minus 55, C plus 30. Kanya ng'iyo of the total number of students Maranda Tere University, it's 91%, which is a huge chunk. 91%. Koro we cannot underestimate and we cannot really talk of penj manikwalo per se. We know ni penj nikwalo to kendo we had extreme A's. To kwa penj ko kwal to the effect jomani A's ema di malo ahinya.
But when it comes now to B's and C's, wadhi wayudo ka kendo koro wadok towards normalcy. Yes. Emomiyo adhi awacho ni kaponi exams gi were not moderated, results gi were not moderated, but ka gibedo moderated, Yes. to factor in the strength of the students in totality, I'm sure the number that would be enrolled in the universities would increase. Rokauna daktari aneno ka sani eri koro duol mochung' ne riwruok mag jopuonje mano ero bende NAT gin bende gidwaro mondo otim forensic audit kaka ne onono penjgi. Kiparo ni maendi en kwayo mar jonat no iparo ni biyieri kode to kotime to onyalo kelo lokruok. One thing, I don't want to speak on behalf of NAT because I'm not a member of NAT. Yes. But gimado wacho ni NAT is a stakeholder in education. Anyisi ni kanyigo na simu nyoro for this. Managoti I decided to go. So already from that I singled out one thing, and that was my fear. Kaponi NAT, with all the machinery they have, he said the Magineno need there are certain things that did not meet the requirements. NAT is a stakeholder in education that cannot be underestimated. Omiyoka gikwayo forensic audit, whether it is NAT, whether it is Elimu Kenya, whether it is any other stakeholder in education, magi manyaka ngi seriously. Koro forensic audit, I would basically say nenyaka wa team forensic audit. Nikech honestly, Jeff, Yes. akia kumawadu atere this 51%. Yeah. I don't know. Honestly. I don't know. Koro ka NAT wants forensic audit to give us a clear picture of what happened, so be it. Yiere gimano. Koro daktari kane iwuok kaendi last time ni wacho ni penj kitimo tidwa kete mana ni en gima elimination kiwacho to en gima yani igolo jok moko oko. Igolo uoko ni wacho ni ka utimo penj ji 20 ting'iyo ni idwa kaw mana ji 15 koro un ji 5 gi kusedong tudong ni kumudhi onge. Koro wang' ni koka ogore kuom matek. Wan koda tamalo 51. Maendi koro kata koro en koro ingo kata elimination wacho nikech adiri ka 51% joma notimo penj oyudi ni koro koyudo alama manyalo teroge kata middle level colleges me wacho giki jogi eki dhi kure koso gidok kendo mondo gichak gisom ginuo jogi itimo ginade. Jeff, on the other hand, Yes. 51% ni mana kaka nyisi. Wazungu no wacho ni education, I mean nitie ngato no define education ma very interesting. Yes. It is just an art of replacing an empty mind with an open mind. Yeah. Ingeni kagimoro en empty but not open. Yeah. You cannot feel anything. It remains empty. Yes. To kagima empty no iyawe ma obet open. Tingeni you can find something to fill it in. Ang'o momiyo awacho kamae? Awacho ni results mowuok gi kama ber kama kendo giber na ni gin eye opener nyaka wachak penjore ni education system, yes, group ni we may have sacrificed a few here and there. Yes. But maonego beda stepping stone towards us mondo koro wang'ia ne education in totality. Where are we going wrong? Nikech mana kaka ne wawacho the last time, kaka natemo wacho the last time, ni kawanya tap talents gi primary school. Ma by the time odhi form 1 to wasing any what train gi for particular things. Yes. We would not be having this discussion today. Nikech ne wang'e ni okay, my koro interest ne en my what train in this line. Tibiro yudo ni kata na jo deep lane nyaka igi. Yes. Koro kaka wan oganda Luo. Yeah. It's going to open our eyes, and especially the leadership of the counties in Luo Nyanza. Yes. Sani pesa ma uwacho ni waketo pesa ndara, waketo pesa daraja, en gandara gi daraja gi gero class. Yeah. Sani nyaka koro wapar ni 51% gi. Yes. What chunk of that main maro mar Luo Nyanza? Yes. So can we now be able to get even training polytechnics that we can now quickly absorb these people? To train them on things that would put food on the table. Yeah? Mane gima nyaka koro wadhi wang'i. Gik mwaka mwadwa train gi, whether they are agricultural colleges, whether they are the artisan, masonry, ang'olo, tij bao gi. Sani nyaka koro we move with speed. Tidhi yudo ni anadhi neno results gi, odhi duoko wa gik mane wan go years back. Yes. Ndalo maka nidhi Kenya Polytechnic.
Yeah, it was not a university, it was a polytechnic, but people recognized you because this was a middle-level college of its own class. Yeah, Sani was Senego Gite. Gimawanya Uwe probably is Kenya Medical Training College. Yes. To Kenya Medical Training College, whether we like it or not, higani the intake magni wanafunzi. Yes. They'll be forced to lower the grade of their intake. Chako dwok Yeah, nikechinyocha ginegise move to the level manegi chaka ojo C+. Yes. Only. C+ go sani donje university. In fact, university body debate gi deficit because public university should handle up to 96,000. Yes. They only have about 88, 89,000. Ma other public universities koro manyiso ne kata training schools mag weche mag thieth gi dwoko grade chien. They have to be forced. They are going to be forced. Nyaka gidwok grades gi chien. Koro mano is where we are also finding the solace in it. Yeah. Universities manyochi yawe ma universities yao campuses mi yudo ni university achielo yao campuses ang'wen in one town. Yes. Campuses gidhi yudo wanafunzi kani. Okay. Idhi lore go. Koro that is already taking us back. Kanya kende ma kachaka ng'iyo go results. Yes. So that is the other positive side of it. Now we are still now going to go back to when we knew universities with what they were offering. Yeah. Kadwatimo education, people were talking of Kenyatta University. Yes. Medicine, Nairobi, University of Nairobi. Engineering and technology, Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology. Neither Yudoka universities were known for specialities. Yes. Tosani, we can offer anything. Gimora mora mubiro, anything. Mawase adulterate even university education. So I think these results should now be eye-openers. Yes. Makoro, as much as yes, it is sad, we are getting a huge chunk of Nithindu Mawakia Gikmadwa the Timogo. But on a positive note, it should be a stepping stone. We are now going back to the drawing board. So, Dr. Matiang'i, yes. Manakaka Nawacho the last time, ni Matiang'i no seal one side, which is cheating. There are still a number of things Manyakani education sector. I want to give you an example. Yes. 141As. Yeah. Are you aware I need two schools? Two schools. Yes. No contribute 33% of the 141As. Skundiario. Moro 25, yes. Moro 21. Summing up to 33% of the total A's in the entire country. It's already telling you something. Yeah? Maybe there is unequal distribution here. Emo mimi joka wacho ni moderation. Ngamotimo physics alliance boys with all that with the labs that they have and the facilities maginego. Gingamotimo physics somewhere in Maraland. Yeah. During the practical session, midway transport one group to another school so that they just get the basics of what they can do. Are you going to put these students on the same scale? The moment you look at moderation sometimes of results, will look at how is the failure rate. What is the failure rate in these subjects? Can we then lower the cutoff? Can we lower our A in this subject where everybody was failing to start at probably 65, whereas increase this one magikale mangain to probably 80% for A to start? Then you normalize the things. Nikoro kanye makoro discrepancy. Magi gik manyaka sani wachak niyo. Stealing of exams or not stealing of exams. If these exams are meeting their purpose, if these exams are meeting their objectives, I would not care. You want to steal, you don't want to steal, provided to me education and exam meets the objective that it was designed for. You will be a fool to steal exams. You will be a complete fool. Yes. So because we've forgotten the whole objective of these exams, I mean, we concentrate fighting cheating in exams instead of concentrating on the benefits of education. Mano is the big challenge, we need really to focus on the benefits of this education. Erokamana nya mwalimu winyi maber daktari kod weche ma iwacho kaindi adoka wang ni koro yonge kod geno ne oganda ma 51% mi wacho ni koro oking'eyo gima dhi timore negi kech chien koja tene kana wantie kodi to wacho ni tire kaka inyalo to koro maindi wacho kwa endelea kama indi to nisore ni maybe kata iga ma wantie 2017 wanyalo expect ni the number could be higher. Wanyalo bedo na greater percentage. To be honest, kaka Matiang'i nyochako. Yes. Ginek.
if Dr. Matiang'i co-involves stakeholders in education. Yeah. Co-involves stakeholders. Ma they are talking as a team. Yes. Gima dwa nyisi ni kata examination, cheating in exam is going to be a thing of the past. Mano mokwongo. Yes. Number 2, we are going to start seeing normalcy. Yes. Of course, higa mokalo, apart from other things, they were also faced with, to be honest, they were also faced with a lot of challenges. Yeah, of course, probably we saw a lot of uncertainties and ease in schools, nyithindo okobet mokwe, gik mang'eny, and then gik moko no biro abrupt. Yeah, kaka term dates ongadi, so many things obiro. Koro magi are all factors ma bende could have either affected the teaching or would have also affected the students' preparation. Koro magi are things manyaka bende waket into factors. Okwanya wacha ni nikech ni kwalo penje momiyo gigi odok. There were so many factors, honestly. Inya yudoni among these A minuses. Among these A minuses. Inya kanye A minuses biro yudoni samoro nyathi otimo penj ka janyuol kata ni mochari. Nyathi moro ne ni kata na delivery room owuok konyore delivery nyathi kata mano mako nyathi manyako kata mano mako icho owuok kacho biro examination room. There are so many things that would have contributed. Of course, magi cannot be used to explain the drastic drop. Yeah, but koro nyaka wang'iane this drastic drop. Kamo ae. But iwacho ni ati chal maonge geno. Gimanyisi mana ni geno man go. Wawacho gani ni when life gives you a lemon, make a lemonade. Osemi wandi. Atama lo probit gachielo. Osemi wandi. Nyaka koro move with speed. Mondo wang'iane kawanya kata yudo polytechnics to train these people. So, nikech university of Gibidi. Mid-level colleges of Gibidi. Koro can we train them on to jomoko bose chako from that level. Ma waneno ko chako makoro no dio certificate course, mo chako timo diploma course, mo timo degree, makoro en gi masters, en gi PhD, ji ose move ka. Ji move mopogore. Koro we cannot say that there is completely no hope. Okochuno nyaka ngato chunga kanyo ni koro kuno. No, okochuno ni ochung kanyo, ni kanyo mochung. Manya dok nuoyo, well and good. Results nyo goal December. Onya dok mondo ko nikech onge factors, onge gik mano miyo achiel ariyo okotimore kuome. Onya dok. Onya dok nuoyo mondo ne ane ka higa manyien onya timo maber mondo move a step further. But ngat maonge that capacity mar nuoyo. Nikech idhi yudo ni jo D minus. Jo D minus. Idhi yudo ni huge chunk of them ema bende samoro yudo ni kata fees ne tamoga. Mage jok mane yudo ni nyaka kio dhi otim ang'o mondo yud gimoro matin nyaka gine nyaka dhi obeg jo basari to jo basari magwa bende is another hell altogether. Koro idhi yudo ni so many things. Koro idhi yudo ni mai be kodwa chako paro no dwa dok nuoyo. With the life message in a chunye. So in such cases, what do? We organize something that we put our pride down, we accept where we can be trained, and with that we can always move step by step. Erokana daktari amor ko dikenda go niro kamano kuom kauthulo mari mar chope kinega kinde daktari osbedo kanyiswani okonego walal focus mar penj ni wakete mana ni en gimirango gone ngani riek ngani ofuo. Daktari wacho ni penjo nego bed for progression, manyiso ni ngato en ngama nyalo dhi mbele. Okiranga ni ka ji otimia pega bich to ji apar unyiso ni ji apar mokalo ji abich unkoro gol koni onge gimunyalo timo. Mano ero en paro manyaka wachak loko. Kamora mora japuonyo wacho maber ni inyalo wuok ma ichaki med ondamo achiel ariyo adek. Kik chunyi gore, dwoko noseduogo nyaka oganda chorre nyime. Daktari agoni erokamano kuom chopo kwacha kwa luongi mondo motwagi weche mag somo mondo mi okonyo oganda wa mawuok e Nyanza mawuok e Kenya duto. Ageno ni biro kawo thuolo mari mar biro. Gone oganda wagi kioriti. Erokamano nyikwa joka Nyanam kendo ninduru maber, kik chunyu tho lakini ng'iuru gima ni mbele. Erokamano nyaka wuok e Lolo TV Jeff Lombaka kuku mar wacha.